Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nyako Ramogi, wadhi ane motende kod weche mag jopuonj. Riwruok mar jopuonj e pacho ka, kata jopuonj mag primary pacho ka KNUT, wacho ni jopuonj mane odar kuwuok e kar gi e gwenge machiegni kod miechegi, kata mane odar ka igolo e gwenge machiegni kod miechegi kitero e gwenge mamoko maboyo, mondo mi oduoke kuonde tich machiegni kod miechegi mondo gimed bedo kod siso mar dhi nyime kod tich. Ka giwuoyo kinde yiero mar tend riwruogno e kaunti ma Isiolo, jotend KNUT wacho ni jopuonjgo osekalo e midhiero mathoth e kinde mokalo. Ne gihum ni jopuonjgo kata obedo ni ne odargi to andika mar chudo margi to pod nyiso ni gintiere kuonde tich machon. Gisingo mar chwalo ywak makamano ne riwruok mar mandiko jopuonje pacho ka TSC, kendo neno ni jopuonjgo chulo omenda mabalang' ma owinjore. Ne ojiwo jopuonj ni obed ka chwalo ywakgi e midhiero moko kata moro amora ma gisebedo ka gikalo e kuondegi mag tich. Back to their counties. But we are also realizing that there is a challenge whereby teachers have come back to work in Isiolo County and their pay slips are still reflecting where they were initial teaching, either in Samburu or Marsabit. We have also realized that this year, so many, over 30,000 teachers have been employed to teach in primary schools, secondary schools, and this is because of GSCC. I'm sure we are also undergoing different trainings in order to be able to cope with the changes.